Koro yangore ni Jokenya mathoth wuotho kod tuoche mathoth e dendgi ka ok ging'eyo. Kaluwore kod nonro mowuok e Migao mar thieth, Jokenya ma kwan gi romo 206 ofwenyni ni kod tuo mar sukari, kama moko 577 oyudi ni kod tuo mar muomruok mar remo. Magi ofweny kod nyamrerwa ma osebedo ka sede ute oganda kapimo chal mar ngimagi. Jagoro mongirore e Migao mar thieth Mary Mudhoni noriyo kod nyamrerwa e kar dak ma Kibra e boma ma Nairobi kawuono. Nyamrerwa nodich wuothe ute ji kod chirni kendo pimo oganda mar ng'eyo chal mar ngimagi. Mudhoni opako tich ma nyamrerwa osebedo ka tiyo kama oting'o fwenyo tuoche kuom Jokenya ma ok ong'eyo ni giwuotho kod tuoche dendgi. The community health promoters are doing really well in terms of registration to the Social Health Authority, that is Taifa Care, and equally doing the small assignments, that is taking blood pressure, checking on the blood sugar. Kaluwore kod lipote Migao mar thieth, Jokenya ma kwan gi ohewo 200,000 noyud kod tuo mar sukari, kama moko mohewo nus milion noyud kod tuo mar muomruok mar remo e kinde pimo ma nyamrerwa notimo. More than 200,000 people have been walking, going to work, going about their duties, and they did not know that they had an issue with diabetes. 15.2 million people have been checked for hypertension, and out of that 577,000 have been referred to a health facility for further assessment. Kamano bende kuom mine moyo 330 manoyudi ka pek 132 noyudi ni ok dew chako thieth gima keto ngimagi kod nyithindgi kama rach. That in their normal routine, when going from household to household, they have come across 339,000 pregnant women. And out of that, 132,000 have been referred for prenatal, antenatal, which is really good. That's a lady got pregnant. She did not know that she needs to go to a health facility for clinic. But the community health promoter have been able to convince them that it is important to go to a health facility. Kato bedo nyamrerwa osebedo ka konyo Migao mar thieth e chiwo thieth e rang'iny mapiny, chudo margi ok osebedo ka chopo e wang' sa, ka Mudhoni osingo ni gope duto idhi chulo kochopo giko higani. So because of that verification and ensuring that we have the correct data, we delayed a little. However, by the close of this month, I want to assure all the CHPs in this country they will be paid up to the last coin. Mudhoni osingo mar limo gwenge duto e pacho ka kendo neno ni nyamrerwa duto tiyo tijgi e yo makare.